E kinde ma jopur iko puothegi ne komo mar giko higa, moko kuom jopur e kaunti ma Siaya ywago nok mar ng'eyo e wi chal mar lowo ma puothegi kaachiel kod nengo mamalo mar mwandu mitiyogo e pur kaka kodhi kod manyiwa ma giwacho ni osethiro yuto margi kuom kinde malach. Kane giloso e kinde chenro mar yudo mbolea kod kodhi maonge chudo e kar chung' od bura ma Gem, jopurgo kwayo migawo mar pur kod pith e kaunti ma Siaya mondo omed keto maino e tiego jopur kod chwalonegi mwandu mag pur e nengo mogonyore kaka yo mar neno ni giyudo yuto mabup. Magi biro e kinde ma tend kaunti ma Siaya medo keto maino mare e pith mar pamba kaka yo mar chiero uchumi mar tend kaunti no. A wakwayo joma oyudo gini ni namba achiel wati kode e yo maber ma ma mase, ma wasewacho ni itiye kode. Kik watere e chiro, kik wause, kik gombo moro makwa bwater gigi e chiro mwalokgi pesa kapok wakete e lowo nikech kikete kitere e chiro miloke pesa to ok odhi loko ngimani. Koro wagonigi erokamano takwayo jowa moyudo kodhi ni gitem gidhi gikom kendo waduoko erokamano niwach manyiwa no obiro sama chon sama koth chiegni chwe. Koro wadwaro ni chakre next week oyud ka koro gikomo niwach gin gi gimoro amora mondo gibed gi chiemo. Wayudo mbolea odiechiengni mwadhi chako pitho chon. Sama wadhi pitho wadwa ni wadhi wapith chon mondo wabi wayud chiemo e utewa. Sama wayudo chiemo e utewa, wabedo ni koro wabedo motegno. Onge sama wang' nidhi kwacho koni gi koni tintiere gi chiemo. Omiyo nyithindwa mokelonwa gigi odiechieng' ma kawuono ni wagonigi erokamano. Gibed gi chunyno to kendo chieng' moro gichak gitimnwa kendo kamano kendo gichak gidhi timnie jomachielo. E weche mag lupo, jolupo e dho wath ma Sindo e kar chung' od bura ma Suba South